Oganda e kaunti ma Migori okon mondo orang kit chiemo ma gichamo kendo gibed ka gitimo rango kaka yo mar geng'o tuo mar sukari ma sani omedore e kaunti ma Migori. Ripoti yango ni maromo oganda 13,751 sani oseyud kod tuo mar sukari e kaunti ma Migori ka ipimo kod higa mar 2023 ma kwan ji maromo 7,200 ne oyud kod tuo mar sukari. Apisa mochung' ne kedo kod tuoche ma ok gam ma oting'o tuo sukari, Paula Olik, wacho ni tuo mar sukari kuom mine mayach bende osedhi malo nyaka 2.6. 23 manorumo wayudo ka wawuok from figures mar 7,200 nyaka koro sani wane figure mar 13,751. Mago kuom ji duto te man gi tuo mar sukari ma bende biro e osiptende mopogore opogore e kaunti ma Migori. To wayudo ni kopo ni interventions moko kotim to figure ni dhi medore by 2030 wadhi bedo gi figure ni almost double. Wadhi bedo gi ji madhi malaro 20,000 gi wiye ma dhi bedo gi tuo mar diabetes. To tuo mar diabetes en tuo ma ng'enyne iyudo ni ok onge pen moro amora ma ng'ato winjo, onge rem ma ng'ata winjo. Koro iyudo ka jowa tuo ma kelo rem ema miyo ji nyalo dhi e osiptal. Koro gima lich kabisa ni nitie preventive measures machalo kaka lifestyle modification, manyiso ni tinde jowa tinde ok wuothi, pikipiki oketho piny, iyudo ka iwuok e dhot, pikipiki omi e dhot, itimo gimitimo kata e ofis kata mana kari moro mar migoe ohandino, kang' idok e ot kendo pikipiki dwari nyaka e dhot. Koro ok watim exercises. Kasto wayudo kind chiemo ma bende wachamo, wayudo ka bind chiemo gi bende gin kabind chiemo mamiyo blood sugars dhi malo matek dichiel, gin refined carbohydrates. To mage miyudo ni jo ohero kendo mage ma foods ma are available. Tinde ji neno ni tedo chiemo moko magine gikawo muda mang'eny. Koro wakwayo mana oganda ni mondo wadoge chiemo machon ma oduma moregi, bel, to wacham gi kamano mok ni watero gi e mashin mapoko.